Arane kakogero. Arane. Arane kakogero. Arane. Arane kakogero. Arane. Arane kakogero. Arane. Koni, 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 koni. Koni, koni, koni. Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwapuonjore luo kitgi gi timbegi, wang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani. Ageno ni uriyo maber nyikwa Ramogi kamoro amora ma untie. Kawuono thuon wach mwagogo kom piny kama wadwa ni wapuonjre. Wadwa ng'iyo kaka joluo nene sidho thuondi maggi. Kaka joluo ne sidho thuondi maggi. To kawuono wago kom kogelo. Kama wadwa ng'iye kaka ogelo sidho wuodgi. Ma madhi bedo thuon kaka margi iyore mege dwar. Machiegni uru nyikwa Ramogi. E batha tung' kocha antie kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga. Musa ne nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang', amosou kamoro amora ma untie ne osawre uru. An nyakwar Tau Kogot, wuod Mur Malanga. An wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Kola nyar Ruoth Nyalego Nyadhi. An okego chieng' ochunge kod ochieng' onjula to kod ochola kaka kochung' ochola bunge wang'. An ng'ama pielo matamre mosi gayiem to ng'eyi maber ni in osiepne to ikalo to ling' aling'. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Ageno joma pieli bathi to ling jowadgi winjo kaka nyakwar Tau pakre. E batha ka nyikwa Ramogi Ajwang' to an kod jogo mawelo mi kit Ramogi Ajwang' ok oyiena mondo awach nying-gi. Gin ema gibiro wachonwa nying-gi. Achako gi wuodwa mani diere ka. Nyisie nyikwa Ramogi Ajwang' ni iluongi ni ng'a? In okew jomage to in och jomage. An nyinga iluongo ni Nicholas Owino Rajula, Ahuda Lego Kogelo. Anyakio Agoro, kanyiyor Agoro okuog kod ka piny pok oru. En, en, en choke mana ka piny dhi ru gokinyi. To anyakwara mothuon Owira. Dana en awange nyo Owira. To an och jo Yugis. An gi nyako thothi to kaka eh, mane kaka dak. Erokamano wuon Rajula. Ti i abila Ramogi Ajwang' ni pakruoga kidilo juogi inyalo pakri. Ee, an ing'e ni iluonga ni otoyo chamo wendone. Manindo romo gi wendone kiyudo kuma otoyo duwe wendone. Kir kilawo otoyo. Bende kir kiluonge ne guok to be kir kigoye gi luth. To koyudo wende neno to anodubi nyaka anotiek. Eka kindani owuog kanyo. Erokamano wuod Obembi. E batha tung' kocha bende antie kod wendo manowachonwa nyinge. Kama iyude dak, nikech wawuoyi abila, koro nyaka ibed ni kama iyude dak thuru to gi kanei. An iluonga ni Nelly Adhiambo. To an thurwa en Oyugis. Thurwa kuno ok wapakre. Erokamano ang'e ni yuori moro biro paki. Sana. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' kendo e batha ka bende antie kod jalno ma wendo mi kit Ramogi Ajwang' ok oyiena mondo awach nyinge. En ema nonyis nyikwa Ramogi Ajwang' ni iluonge ni ng'a, to en wuod piny mane, en okew jomage to en och jomage. Nyinga en Owino Wahong'o. An wuod Wahong'o Kodul Makoor Makamagude Makogela Jakaruoth. An wuod Nyaboro Nyaugenya, an wuod Nyaboro Thuondo Osungo Dag Loch. Megena nyiri mabeyo ma kowuotho mbele chuo. Yaw wacho dho musungu molauru mi dhogi ka gigombo pier megena. An chuor nyisakwa gi nyagem. An wuowi makendo nyiri mabeyo mawacho dho musungu maler. Erokamano nyakwar Kisodhi, ageno ni josakwa uwinjo. Okeun ka. E batha ka bende an kod miyo ma Ramogi Ajwang' dwaro ni en ema owach. Nyikwa Ramogi owinjie nyingi. Nyikwa Ramogi amosou. An iluonga ni Barbara Achieng'. Anya Sakwa Bondo kamoro ni Kapiyo mwalo Utonga. Sani to aloko dak, adak gi jaduong' moro nowino man batha ka. To wadak Ugenya. Udwa napakra? Napakri. Pakri nyikwa Ramogi Ajwang' owinji. Mana kaka osiepna owacho no, arito yuora moro opaka nikech ang'e ni an gi yuora moro ka nyalo paka maber. Aneno ka yuoche, erokamano. Yuoche waneno ka ng'eny to kapok wachako twak, nyakwata Okogot, koro wan joka Kisodhi to mine man ka gi gin yuochewa. Koro in abo dwaro ni mondo ipak miyo ma kanyono, wuon Rajuolo pak ma. Pak yuori, nyikwa Ramogi Ajwang' owinjie. Nyikwa Ramogi ti kong'eyo kaka ng'ato ne pako ga yuore. Yuoro to nyaka pak nikech ipako ni yuoro law kwach. Ing'e ni yuochena gipakre ga ni polo bor. Mon temo dhiye to girem ni dwe. Erokamano nyakwar Tau Kogot kuom pako yuori. Wuod Obembi, in ema konyi kwa Ramogi rangi ni to yuori dwa pako machal nade? Ei. To yuoro ni an kana pake ga yanyi. To yuoro yie na yanyi. Ramne medhi, ramne medhi bur. Sama iyike to mineme wacho ne ni ng'ata ni otimo neno. Ng'ata ni nyocha ohera. Kata kudho chwe mako siema kodo. Nyaka koro adhi bur. Kendo adhi mana kode kendo nyocha ahere kabisa. Koro e hera manie kinda gi yuora ni. Machal kode gi mineme gi ng'amo gi ng'ama iyiko. Erokamano wuod Obembe. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni jowa gi odilo juoku maber. Koro adwa dhi thuon wach momiyo wago kom piny ka. Wago kom piny kama iluongo ni Kogelo. E dala jaduong' Ariko Lo. Ariko Lo ni en wuod Kojo. Kojo e wuod Ogelo maduong'. Koro kaka kit Ramogi Ajwang' ka jo Kogelo timo weche gi megi luo kite gi timbegi tigoye e dala wuoyi maduong'. Ma momiyo wan ka. To gima twak moketowa ka wadwa ng'iyo kaka nyikwa Ramogi ne sidho thuondi maggi kadhi lweny. Mano e twak ma wan go. Jaduong' Ariko, oh, mosa ne nyikwa Ramogi. Amosou nyikwa Ramogi nosawre uru. Atimo erokamano ni Nyasaye koriwre kodu kuom lima. Arwakou. Erokamano jaduong' Ariko, jaduong' Ariko e wuon dala ma koro wantie ni. Koro jaduong' Ariko kapok wachako twak, nyikwa Ramogi ing'e ni lweny norumo chon, nyikwa Ramogi ong'e gana bunde. Koro gineno gik moko ka buogogi. Adwa ni nyise nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintie to kama wabetie kod nyithindwa maneno gigi. Gigi ngechgi ang'o? Chung' achung'a tisiemo nigi ni ma en ma, ma en ma. O nyikwa Ramogi, arwako ube urwaka? Aneno kata jaduong' kama machuor nyara, un mbande. Macha chuor nyara, macha to nyakwara. Kadwa nyisou gigi kaka chal kaka ang'eyogi, ok matut ruok. Mani en nyatiti. En ema kata kaneno mak nyako miluongo ni miaha. Chon ne ikudho mana mach. Ojende ma kore koa modundegi gin gi modo yien giketie agola. Gini emigoyo emimoro godo dhako mokend. Mani en odunga ma jaduong' mojony kaka koro adhini, ma mosirorego kata kodhi ka Nyawande, kata odhi neno jaduong' mosiepne, kata jaduong' e wadgi oluongi odugu. Odugu to en kong'o mar oseke. Nyikwa Ramogi, ma en luth morito pacho, ludh jaduong' man gi nyinge. Mara ni iluongo ni Kojo. O, gima neno mongeny maber ni, ma okumba. Okumba ni en migeng'o kode wasigu. Wasigu monjou, kata umonjo wasigu. To in gokumba gi gima iluongo ni tong'. Ma tong' maduong' miluongo ni abaja. En to en mar dhi kaliel. To nitie tong' modundo ma iting'o gokumba ma ka msigu dhi bayi kata gi luth kata gimoro to ma michiko igeng'o dendi. O kom moro abetie ka, kom nyaluo. En jaduong' ok nyal go dala kata ng'ato ok nyal go dala ka onge kode. E chikwa mar Ramogi, nyaka ibed kod kom mar nyaluo, ibedo kata gi le, sorry, le ok akelo ka, nitie le nyaluo. Ok le ma magonyo biro minyiewo gi. Jagem dhi gamna le ni ginene kacha cha, e didero kacha, kod wer mar nyiedho. Koro gigi gin e gik mane ne joluo konyre kodgi. To jaduong' maduong' kodhi ka kong'o ma yuore oting'o ne kom ni bathe, en gorengo. Monyalo hwayogo kata lwang'ni, yuore be kogweyo maber, mogweye maber, kochung' tineno mana ka yuore ne mohwayo gorengo. Tiende ne omiye duong' ma korka dhako. Nyathino ito goya goya picha tibiro chudo. Koro gik man kagi, mano to ratong'. Ratong' ni nitie maduong' go matin. En ema nene jodongo bayo go matin ni. To maduong' nitie. Maduong' ni en e mar beto. Joluo nogo ngero ni yath motamo le tong'o, ratong' ok tim nadi? Ok tong', tiende no tin. Koro gigi tinde gima waluongo ni digital tamowa e. Bi nyathi pon ka kia le. Nyathi kia gima iluongo ni wer, ong'e njagi. Nyathi kia pany. Pany chal gi wer to opogre. Koro gigi gin e gik ma wadak godo mawa mag luo. Ma tong'ni en tong' juogi. En iluonge ni dindo. Makano mago an ema agoyogi to agogi kisani to dero hie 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 to chande kucha. Dero no en sito mar cham. Ji tinde pinge ni dero ok onyal betgo nikech jokuoye donjo iye. Ka ng'ato dak idhi bidonjo e dero, ikia gima okan e dero to bende ikia kama entie. Kaka dalana ka kinya donjo e dero. To en e le ma kiting'o ne ng'ato timadhe manyasi gi gimomiyo. Mani mrembe. Ma mrembe kiywano ng'ato kaka jomadongo man ka ting'e ni nyaka umadh manyasi. To gima ochome godo ka, ochome gi bondo. Ma bondo be kiywano ng'ato to be nyaka umadh manyasi. Ma e le man gi kwer moloyo ledhi mantie gi. Ma e le nyaluo. En emibaro kode yien ne chon, to en emitong'o kode yath, ma kata yath marom gi dagni, kata utong'o dwe, to mana matin tin nyaka chieng' moro opodho. Nikech ka wi yath ka ng'eny, to ka utong'e muchopo aker kaka yath, to koro ka wiye cha hinge, to opodho. Koro jowadwa, nyikwa Ramogi, o ma to odheru. Mon matinde wan godo sani, ok onego odher gin gi traf. To odherni, en ema dhako piedho kode bel, bolos bel maber, ba an regi pong' mok mar masin magonyo biro ni e dir agola, odheru. Kata ka ndalo obuolo mobol e puodho, dhako muom mana mage odheru. To ma to hamiero. Hamiero ni en ema komak nyari idwa tero ni nyari kuon. Otede nitie madongo, moko nitie miluongo ni rum. Oted kuon boket chiemo iye ka boluowe boluowe e ogudu gi kuon botwe wiye ka to ka en madhi e liel mar duoko to wiye kotwe mana gi pien diel ka dipo ka owadu neno kwanyi ni nitedne ka wende biro to diel yang'o mana ni iye ka to wiye ni otwe mana gi gi pien diel mano idhi kowadu itero ne chiemo ni welo iduoko nyare wiya nyalo wil ma pok aneno mane Moro nitie kama tungene ng'eny ma bende dwa Eh, chal ma tungene corona. ng'eny ni eto en mar juogi en gima ni iye ka idiso juogi kaka awinjo ka ugo mbaka moro ka ni nyithindo tinde nyiewo lowo e, gunda en e kama inyalo time msamgo komokoni mar juogi kaka koro ubiro kaneni pod unyalo biro ka kata nasetho to uwacho ni wadhi dala ogelo maduong' ma en kojo to kacha tinde onge ng'ato en gunda to ka nitie yawuot gweng'no kata nyikwaye to dhi beta beta gundano to ka gini nitie to gini moket piny ting'olo gweno to chwere remo mano mar juogi juogi ok une to chiemo kanyo ochal yamo makwadho gik moko ni i en to ok inene en to oneni Erokamano jaduong', dak ema paro nodong'. Ee, dak ni en gi wachne. Dak nitie diriyo kata didek. Dak kosetho kaka mothoni, mege ne kanoga bel mobuk gi bur miluongo ni benda bur. To dak ka ngima, en ema ka wendi biro kaka koro un kani, en ema kong'o nitie. Chuoyo seke, jodongo madho malawre alawa. Kanyo ema dhako moro an ochung' to gweye yuore. To ng'ato chung' kacha gi ndawa mar kwese to koro ofuke, yani imiye. Mano gima ni dak. Erokamano jaduong' Ariko kuom lero ni nyikwa Ramogi Ajwang' gik mantie nyimwa ka. Koro nyakwar Ramogi Ajwang' kineno abila kik iluor. Koro iseng'iyo gik man ka. Awanyisou ni wadwa puonjre kaka oganda Ramogi Ajwang' ne sidho jogi. Wantie Kogelo ma gin joka Kisodhi. Koro gidwa sidho yowuotgi ariyo ka. To jaduong' Ariko, sam aneno ka sama achiel kuom joka Kisodhi donjo to mon oromo nigi sigalagala tigo peke ma to nyiso ang'o e kit Ramogi Ajwang'? Mano nyiso ni mon gin jo ne gin maradadi kendo dhako en e keyo ma kata nyako kopong' kamoro kodhi tedo kata uyoma ng'e ni mi jo uyoma puodho dhi kome cham koro mon aluongo awinjo ka kisungu luongo ni ladies first makna ni wan joluo to wan pok ne wanyuolo ruodh mon to sama nyasi timre kama dhako ema giyo ogi ka yuoche to kosegiyo ka yuoche maber to miel to yuoche gi fuke mana en nyasi ma watimo ne wuodwa ma nyakwar Kisodhi Kowiny. Erokamano jaduong' Ariko. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo gima kamano omiyo kinene kodonjo to mon teng'o miel mane kit Ramogi Ajwang'. Jaduong' Ariko ka biro to aneno ka ipoko gimoro machal diel e tiend chiel. Nyakwar Ramogi Ajwang' ding'e nang'o momiyo diel ema ipoko to rombo ok pok? O, mano juogi. Juokwa joka Kisodhi, Kowiny, Kamuwiri, o, a wariwo ka kata gi nyakwar Nyala. Wan joka Muwiri waduto. Diel en mar juogi, en mipoko en juogi. Rombo jachien igalo godo jachien ni to diel ta wapoko mondo warwak godo wuodwa gi nyasi mondo mondwa oromne kamiel mondo ong'e ni warwake. Erokamano jaduong' Ariko. Nyakwata Kogot, nyikwa Ramogi winjo wach ma Kisodhi kama ng'eny. Samoro nitie nyikwa Kisodhi moko kuonde mathoth. Digidwar ng'eyo ni to Kisodhi ma koro go kom piny ka ma nyikwa Ramogi Ajwang' tung' pinje Luo te neno ni. Kisodhi ni ne en ng'a? E, mano kaluwore gi chenro kaka bende onge seche migo kodo history iwuoye history mar Kisodhi akete machuok kaka asekete mbe e chien kacha ni Kisodhi ka ng'ato penjo ne en ng'a Kisodhi ne en kod yawuote yawuotego ema nitie koro mago e Kisodhi yawuotego wuoyi maduong' en Ogelo ji ong'eyo ni Alego Kogelo nitie to nitie Kogelo South Nyanza wuoyi machielo iluongo ni Owiny Owiny Sigoma entie West Alego nitie wuoyi miluongo ni Ager Ager bende nitie i Central Alego koriwre go Owiny kocha to giduto iluongo gi ni joka ruoth koro joka ruoth go gin joka Kisodhi nitie ng'ama iluongo ni Nyigoro Entie i Asembo. Wantie gi ng'ama iluongo ni Nyakwa, entie i Kisumo. Nitie ng'ama iluongo ni Ojuodhi, entie i Gem. Kae Nyala to en wuod Athuol, koro Athuol gi Kisodhi gin joka kwar. Koro Nyala to nitiere i Alego ka to entie South Nyanza bende. Iluongo gi ni Jomur, miluongo ni joka Ragedo, joka Mululu, joka Okelo gi joka Uyamo kod Kanyang'oro. Mago gin Nyala e Imo. Erokamano kuom lero nyikwa Ramogi Ajwang'. To samoro nitie gimoro ma chichoga joka nyikwa Ramogi. Wach ma joka ruoth. Samoro giluongre ni joka ruoth, samoro jokowiny. Ler nigi ni mane en mane. Samoro joka Kisodhi mondo koro ji ong'e. Kae tilerie owiny ni. En owiny mane ogo ngero ni wang'i tek ka wang' okok mano ka piero owiny sigoma kose mamane. Mano in kare nikech owiny mane odonjo e Kenya kani. Owiny ka iwacho history to nitie jomoko ma nyaka history bende hinygi. Owiny mane odonjo e Kenya kama wuod Kisodhi, timbene ne richo. Emomiyo owetene ne ong'anyo ma oweye mwalo piny kacha. Nikech en ne onego ji kotoche ywak e wi got. To otero mondo otoche koro kech kayo odhi ocham jo. Neno ng'ama ng'won Koro ne ji ne pitho. ok ohero timbe mag owiny. Emomiyo ne owetene kaka ger gini, Ogelo, Nyigoro, nyakwar gini, ne giringo giweyo owiny mondo owiny odong' kodak kende. Kar kanyo be adwa ni tugie nikech joka ruoth didwarie ng'eyo wach owiny ni matut nikech waneno ga kata ka mon otho tiwacho ni didwar jok owiny. Jok owiny gi ema iwacho gi. Wuod Nyakabilo ing'eyo ni kaluwore kod timbe mane owiny timo, mano emomiyo ji paro ga ni owiny no en ng'ama ok onego koro wach ni in jak owiny. Nikech timbe owiny ne richo. Weche masewacho kaka nek mane ne onego ji go. Koro ma emomiyo sani ng'ato ang'ata chunye ka mor koseng'e ni ojaka ruoth to ok odwa ni oluonge ni jak owiny nikech owiny owiny wuon wuon ma sigoma cha ne kite ok ber. Erokamano nyakwata Okogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni koro wasetwak kendo ang'e ni koro un gi siso mar neno kaka Ramogi Ajwang' ne sidho thuondi. Wadwa neno kaka joka ruoth kata joka Kisodhi sidho yawuotgi wan go kariyo ma dhi dwar. Dwar en dhi manyo gimoro minyalo chamo kata ka gimoro nitie machando tiwacho ni many wuodwa cha mondo odhi olonwa wachno. Koro wadwa neno ni kit Ramogi Ajwang' ni sidho ji nadi. Kapok watimo mano, wadwa dilo juogi gi wer moro matin. Kwasedilo juogi to wabiro duogo. Ero uru kamano kuom bet kuneno chenro mar Wuod Nyakabilo kapok wachopo e mano, ber ka wanyalo nyise joka Kisodhi go kuonde ma gintie ni thuondi to gin ng'agi. Wantiere kod thuondi mane osebetie kuom joka Kisodhi. Ma ka wawuoyo kuom Ager, to uneno ka kata mana Siaya taya malielie en gin joka ruoth. Ma mago gin joka Ager. Matiende nawuoyo kuom ng'at miluongo ni gavana. To kendo bende kata kama wabetie mwabudheni, nitie thuon ma aka Kisodhi ma en iluonge e Kenya ni spokesman. Koro ji ong'eye kosewinjo ni Owino spokesman to ging'e ng'ama wawuoye. Kawuono obudho kodwa. Mano Kisodhi. Kibiro e Nyala e Imo, ung'e ni somo malego kama ngima kama nene ji osome saidi iluongo ni Mur Ng'iya ma gin jomur. Kata mana wuoyi ma wabudhe e dalagi kama nyocha orito piny mangima. Wuon mare nosomo Ng'iya koro eka odhi Maseno. Ng'iya mane ichake somo to kanye mogolo specialist miluongo ni scientist Professor the late Thomas Wesley Odhiambo Nandi mokelo isipe bi ji oneno. Mano ng'ama otoko e wi mesa ji chiemo ji mathoth. Nikech nyaka wasungu chiemo e wiye ma en ema no riekone emokelo. Mano Kisodhi. Kendo wanwang'o ni Tom Mboya ne mano wuod Kanyigoro. Mano Kisodhi. Wanwang'o ni Igem ka Argwings Kodhek gini. Mago gin Kisodhi. Kanyakwar kucha, Olaga Luoch nitie kuro, mago gin Kisodhi. Dong' ineno wich mawuoyego. Koro wang'e ni Kisodhi en ng'ama lich mokalo. Erokamano nyakwata Okogot, nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo Kisodhi ma be nwaluwre gi kitwa gi timbewa. To ad jo nyikwa Ramogi man pinje moko dosume koth Kisodhi ni. Kodhi naneno kotimo maber piny Ramogi Ajwang'. Kaka nyakwar tawo wacho. E, wasunge nobiro sume kogelo ka ok nineno gazet kata Citizen gik ma mzungu wacho ne gin gidwaro ni wayud ichi i obinju mondo odog kod kodhi matuo. Erokamano nyakwar tawo. Nyikwa Ramogi Ajwang' we wadilie juok Ramogi Ajwang' kaka wasebet kwanyisou ni juogi be sirikal yore kok odile to weche mwawacho ka lalnwa eka waduog wane kaka joka Kisodhi sidho wuodgi madhi ni gidwaro. Ero uru kamano. Obani komoni dago ke ugole nyamori. Korare ruono guro. Umo mono niro bayo nagutumi kwenga baya. Uonu matara nena nido kalkada. Idalolo kamaloa. Umo mono niro bayo nagutumi kwenga baya. Aweru kwano dhiambo wuono chiro bo wuono uma. Yaye nyanga kamlenyo dhiambo wuono koru wuono tiro. Kapiyo konyango siepna magoro got mbeja. Odhiambo kayuore modhiambo piki piki nyaseme. Kono lumba ng'at miluongo go swayo bumutu mbufupi bwana Odhiambo. Kod sungu short man bwana Odhiambo. Gudho luo to ng'at manyadundo kar dhako to sulwande yom kar nyako. Ng'ato ber kar mula buno chiro bob buno uma. Jagoro nyang kamlenye budo lo karabuogi olo or mare. Iluongo go swayo ni muti mrefu bwana Gaja. Kod sungu tolman bwana Gaja. Gudho luo to ng'at marabora kar siala chal kod tal iya moso. Ng'ato bor kar bao ipimo gi mudo iwuon owiti to pod mudo yore mikore olo bor kar uno. Dai ora odhiambo wuod bor wuon otiyo. Nyathino ogudu karabuogi yaye nyango kamlenye koth mina koth kamdany oria boy krenju thuma katiwero boy adima boy dak renji musungu bwana geni landi thumu biro baru wich kanyo awere bwana Odhiambo nyaka ratandi wodi ratandi koguwayo iluongo muchura machuru gumbo liete Wuod ogudu karabuogi osiepna magoro got mbeja wuod ogudu karabuogi mluma kianga modhier ng'ato wuotho duka wuotha wahia wuotho duka wuotha dhako nindo koya ninda ng'ato nwang'o pesa buchieng' ma ng'ato dhi siro kar dhi duka mondo onyiew ongede kata nanga ng'ato baro we duka kendo ng'ato dok kod chiemo jagoro to dhako dak dawie chwora ni ketho pesi chiemo to an tanindo koi dala dhako inwang'o moro amora opuko pako jaode ya yuora ong'e iya mana thogo or mama ing'e iya mana thogo an kata nindo koi dala ta yienga lowo nongede Obondi kudu tiena vida iluminali owarige biga adhi asembo lwak budala ng'ango wuon nyakira butaninda chiel to pi aluoro pinyu mangano warige biga Obondo tero pinyu ugenya dhiwa go pilu wuon rawayo ma ugenya pi to pi aluoro pinyu mangano warige biga te aber na bwano tielo siepna jauchiwege milias wuondi linyo luoch jage mneno oma Girumino pondo kobiero kod were dan Owad go ndawa pol Ilias owad go chakal Ochakara woko neno nyoyo pier wang'e juo Juo to dhaw en Ugonyo ji oyieng' iye dala to an anindo kech gi dhoga ma kayieng' kwer Wuod bwana diel osiepna jauchiwege Milias wuod ili jaluoch jage mneno oma Kimiya budho guowu moro gotieno kopiyo otieno moro goga owad goganga kopiyo otieno wuowu ma onge tho Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwapuonjre luo kite gi timbegi wang'igo dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani mondo wayud wang'ayo kama nolalnwa nyikwawa gi tieng' mabiro kik lal. Ageno ni ngolo nodilo juogi maber. Koro wadhi okang' mar ariyo kama wadwa neno kaka Ramogi Ajwang' ne sitho. Ka wanyisou ni wantie Kogelo e dhoot ma Karuoth. Jokaruoth sidho yawuotgi ma gidwa ni odhi dwar. Wadwa neno kaka nyikwa Ramogi Ajwang' ne sitho machiegni uru. Jokogelo. Radwa sidho wuodwa. To sidho ng'ato en kuong'ruok. Ing'e ni wakuong're jokogelo. Ok wakuong're. Lakini jogi akia ni chunygi nobet. Ok umorga ka an. Bas koro wasidho wuo. Wuodwa mokelo we. Mondo wendo ni ong'e maka ochopo to lwete duogo chien to ka ologa uru odhi wasidho to oneno to kosedhi to koduogo chien to ka jaduong' bi kom mamiye ni obetie to kendo okawo kod orengo ni Bed kae wuod. Oromo koso koromo? Yuora ineno ka sama owadwa luongaga taluongraga imbe mbeleni nikech iwacho ni kia gwe abet ga kodi machiegni mondo abi agwe abi agwe sama giringo gidhi oko gi jaduong' an adong' ida abedo jatuo Erokamano wuon Ochome, wakwan mondo idhi adhiya piyo piyo nikech sa ringo. Koro kaw komino jaduong' mondo idhigo. Sorry, sorry, sorry. Magi gik ma Luo nowacho ni timre nade? Imiyo wuodu kadhigo ilwe? Mano sidhe. Jowi! Jowi! Ogalo! Ogalo! Isodhi! Isodhi! Ah, ng'ato nobetie kae makawo ni gini. Kaw kata mana kano ne koni. Koro adwa sidho. Jaduong' tong' madwa miyi gi gini ni en to koro ok itime kaka MCA mari otime nikech en opudhre. En koro ichunga achunga kigar matin ting'isogi mana matin tibet mana pi koro gibet ka e gavana mara. Abe. Ere ere ere. Ere rengone. Rengone ni koni. Jaduong' kowacho ni Orengo ni cha. Orengo ni ka. Orengo. Obro mano bro kwego piny we awe bro kwego Ang'i piny. koni. Eh, nyikwa Ramogi Ajwang' oneni. Kaka isodhi dhi ali. Eh, mae koro gik joka Kisodhi ma koro wuotho kuome. Kaw tong'. Kaw tong' jaduong'. Malo koso pod abedo abedo. Pod bed abed ibiro yudo oda. Koro tong'no ibiro chung' matin titing'o malo iting'o gino aeto idwoko tong' koni tamiyi gini tikwego pi. Akwego piny. Eh. All right. Ah. Mak tong' gi ywa lift. Oh, aduoke hosni. Eh. Bas. Kwe piny. Jaduong' ang'e ni nyikwa Ramogi didwar winjo kaka igweyo. Maonge to. Bas, Joey! Joey! Kisori! Ogelo! Ager! Igoro! Bas! Awinje information. Kapok ia kanyo, gigi gin gik juogi. Seche mosidhi, ok inyal idho kodgi ndege kata mutoka kidhi Nairobi. Gigi dhi e dalani. Eh, gibiro dhi dala. Iwuok ka ichalo ng'ama odhi thur gi jaode moting'o osimbo. Osimbo ok inyal dhi donjogo ka ng'ato. Idok kode e od dhako. Erokamano. Koro idonjo irangayi kod gigo. Koro eka iwuog idhi Nairobi. Ero uru kamano joka Kisodhi kuom nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' kaka ne isidho wuodgi. Eh, that's mambo sasa. Semeji. Hiyo ne nyakwara. In nyakwara. Kuya Mungu. Jopicha koa. Ah, gintie. Gintie. Koro jaduong' wuon ochome nyisa ne nyikwa Ramogi ni koro okapu mimiyo min ot ni nyiso ang'o? Okap ni nyiso chikwa maluo ka ng'ato owuoth kodo kodo jaode to jaode no be ne wamano koro wamane gi chikwa maluo. Dongoroma. Bende rome. Ero uru kamano joka Kisodhi kuom nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' kaka nisidhoga thuondi mag Luo kadwa dhi lweny kata idwaro. Ageno nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora muntie uneno kaka isitho. Koro nyikwa Ramogi Ajwang' gidwaro winje wach ma koro dubedgo mogik. Wuod Obondi aneno ka osesidhi koro wach ma dibedgo kuom joka Ogelo Kisodhi kod oganda Luo ma koro aneno gima watimo. Eh, jodalawa mokwongo agonu erokamano. An mae to kendo ka ang'eya nang'e ni ubiro sidho wahungu. Koro kuora ni mondo adhi ating'ne ndai. Jaduong' adwa ting'o ni ndai. Adwa ting'o ni ndai nyaka chieng' nichopi gimidwaro. Jokogelo mosidha tich madongo maduong' kabisa maneno kuomu ka en riwo wiwu. Riwo wiwu. Ibed ni dak iwa, ibed ni jaka Nyakila, ijaka yo, ijaka Kojo, adwa nowach dhok achiel kaka Ogelo. To gimogik, gimogik, adwaro ni wagouru sias dongruok, ok dondruok. Kir kwa dondre, to watimo ang'o? Nyasaye digwedhu, koro dongruok no tadwa weyo e lwet jaduong'ni. Erokamano wuod Obembi kuom nyiso nyikwa Ramogi kod gonigi erokamano gimotimni. Nyikwa Ramogi Ajwang' koro wadhi e wuoyi mathuon mogik mwayudo kuom joka Kisodhi ni thuon gi. Aneno ka joka Kisodhi osidhe ka. Jaduong' nyikwa Kisodhi kata joka ruoth ma koro neno chenro mar abila to kod jok Ogelo. Wach ma diwachnigi mogik kuom gimotimni. Ah, bas. Banana chunga. Mokwongo aduoko erokamano ne mzee ma wuon dala kuom rwakowa e dalane kendo ketowa e chenro machal kama. Mokwongo kane wadongo mier kamae kaka nijwayo dala. Koro kabiro ka to nwang'o mpangilio machon kaka ne wadak ka watindo e miechwa. Nyinga en Owino kaka asewacho. Awacho ni an wuod Wahungu Kodulu. Ajaka ruoth anyakwar Kisodhi. Mzee Awandu waseng'erego higni mang'eny e, e gweng'ni. Apani waseng'ere kode higni mang'eny zaidi. Uro na gol barakoa nang'o? Ah, asegolo. Ma a gisenena. Koro a uma uma. Wuon Ondewe odhi yamo. Gima duong' kabisa en ni asebet katiyo oko katiyo tich mar polis. An jalup inspector general mar polis. To pod nadong' higni mang'eny mar tich, pod adong' higni 10 nyaka chop higa mar mara mar retire. To kaluwore gi gik matimore e Kenya ka gik matimore e piny ka, ja wasegoyo turubim Mwanwang'o ni wan gi jotelo madongo mosetelonwa e siasa ka ma koro bi ndalo margi mar timo siasa dhi ka rumo. To kane ka wan gi jomotegno manyalo replace jowa mantie niwach piny nyaka lar. To pinyni ilaro gi kabila mopogore opogore. Wan gi kabila 42 Kenya ka aparo ni giseromo 43. To kabila ka kabila siko kelo jogi. To wan wasebedo gi haw, nwasemana bedo gi president mar piny mangima, to pok wabedo gi maka. Koro sani walemo ni higa ma jakom odong' go matin ni, e yiero mabiro higa manyien, walamo ne Nyasaye mondo okonye mondo obed ker. Ng'eny ji ok ong'eyo ngech siasa. Siasa ok en mar yanyo ji, siasa en mar jothuru miyi telo. Ka gisemiyi telo tidhi manyogo mwandu. Kiseyudo mwandu tikelo dalau. Ok en gima ichamo oko. To hapwa nobedo marach ni wan kwayudo telo to wayudo mana Amerka. To telo ma Amerka no bende dware ni nyaka wabed gi telo makare e iye ka. Koka wanyalo benefit e telo ma oko. Koro an asewuok aweyo tija aduogo. Achako gi kom mar gavana mondo anyis jo Kenya ni ang'o manyalo timo thurwa. Kanyalo tiyo maber thurwa niwach ang'e ni Ruto ok dhi bedo president. E, kaluwore kaka ang'eyo chandro mar mar sirkal ok ok onyal bedo president sani. Maybe ka Nyasaye nyalo konye higni mabiro. Ta daher ni ka jakom otieko tije mar dwaro president abende adhi aromie gi Ruto ni Eh, niwach un to un gi ng'a? Wamiyi support. Eh, ok wanyal miyo support msigu. Eh, wakwongo watero ng'atwa. Kata ka ji romo Siaya, jo Kakisodi otero ng'atgi, Jalego otero jolego te otero ng'atgi. Jo-Ugenya bende nowacho ni an nyakewgi, ne gipidha, ne gitera skul, koro gidwoka Siaya mondo abed ka mondo arit Siaya. Mzee nowuoyo kuom wach mar Goldi makae. Goldi ok unyal chamo ka uonge cooperative. Eh, so biro chuno ni walos cooperative marwa as wakel mashindewa, ok en pesa mang'eny excavator. To koro ji tiyo atiya piny ka. Ji puro apura malo ka. Gold be igolo agola kure. Gold ok en gimoro mikunyo bur marabet ni manyo goldi hapana. So ka wan gi gold to mano oromo konyowa. To pinyni dwaro mondo ji odag maber. Gima thagowa en ni okinyi onego bed ni ichamo breakfast, ichamo lunch, ichamo chiemb odhiambo. To magi te wuok mana e puodho. Onge gimoro amora michamo mok wuog e puodho. Kata mana tich kidhi tich. Kaka koro yowuoyi gitiyo ne media. Ka wang' oyudo osara, odhi mana ng'iewo makati mowuok e puodho, to ng'iewo mana rech mowuok e puodho, to ng'iewo mana loth mowuok e puodho. But wan to wan gi puothe mwanyalo tiyogo mwanwang' chiemo. To ka ipuro, kipuro muogo, kipuro oduma, kipuro aloth, modong' itero kure ka ji te opuro. Mano nyiso ni nyaka manynegi market ma itero. Opportunities go nitie. Wabro nwang'o nafas mondo wabed piny ang' kwaseyudo the right time to wapuonjou kaka itimo. Wan gi jaodani, jaodani en ng'ama duong' e sirkal. En ng'ama tiyo e court matweyo ji. En judge. To pod obiro ka week ka week oriembo matoke obiro ka odhi pidho gwende, opidho anguche, opidho gike. Niwach mane e kaka wan watimre nade? Wadak. And mane e kaka wabro luongou chieng' moro mondo wanyisu kaka koro bed ni wadak gi kaka koro bed ni watimo. Omiyo ang'eyo ni jomoko jomoko asewinjo kawacho kamoro ni joka ruoth wuor. Ng'ato ka wuor to wuor na ka min. An an wuod Nyaboro Thuondo Osungo Douglas. An mama ne ok wuor. To ka nitie jaka ruoth moro muparo ni wuor, an ok ang'eyo. To nyalo mana bedo ni kowuor to owuor ka Kamin. Eh, koro kik ng'ato wach ni "Oh, ni wan koro jokogelo utimuru nade a a joka ruoth wan wanyikwa Kisodhi wanyikwa ng'ato achiel ng'ato ka nyathi nyathi maber ber ka min marach rach ka Owuon. Ah, ah. Giluwo mana mekegi. Kata mana kikendo mon ang'wen kata adek. To king'iyo maber, ng'ato ka ng'ato chal mana timbene chalo mana gi odgi. Kata mana e sikul, ok unyal bedo machal. Ot moro ibo konyuol joma kama, joma kama, joma kama. Omiyo agoyonu erokamano maduong' ahinya kaka jodalawa, aswa mzee Awandu. kuom nyasi mutimo kawuono kendo kaka udhiala kaka wuodu. Gimutimo ni ok bi dhi nono. Aswato joma pod tindogi, ubiro neno ber gima utimo kawuono ni. En gima duong' to kendo wamedu mako lwetwa kamoro achiel mondo wadhi mbele. Kok kamano, akwayonu mana Nyasaye, wabiro duogo mondo koro wabed piny kaka jodho ot. Wakuotho, wago mbaka, wawinjore, wang'eyo kama piny timore nade, piny dhiye. Agonu erokamano ahinya Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano ahinya nyikwa Ramogi Ajwang' kuom bet kuneno chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwapuonjre luo kitgi timbegi, wang'iyo go dak kwerewa kaka kwerewa nodak chon mondo wayud wang'ayo oganda masani oyud kaka wuotho kaka kit Ramogi Ajwang' ne dwaro. Ma ta chenro iluongo ni Okinja Makambu Jaote Juogi nyaka chop warom e chenro machielo. Ero uru kamano kuom kawo thuolou kuneno abila. Wang' lelo nyakwaro wino Odhoge tinda wera minga ogwang'o thomo thaga Abuko biero gonya yimbo karamogi mwando Omoda kale.